Erokamano kuom ketena Mogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoyo mbaka kawuono wan gi wendo modhi Allen Silas Jakakimba, jasiasa ma UDA kendo en jating' ndaye mar Raila Amolo Odinga ndalo machon. Erokamano nyaka omiwa sechegi. Erokamano. Penjo mokwongo ni ang'o midhi e UDA? UDA en orindi ma timo weche mang'eny e dongruok mag jopiny. Kendo gimodhira ahinya en kit jatelo motelo ne UDA kaluwore gik manowacho ni biro timo ne jopiny to gi gik mosebedo kotimo nyaka obed e telo sani dweche madhi 15 Ker William Ruto. An gadier kendo an gi adier makende ni kodhi ka kodhi ni to Kenya biro kawo okang' higni 2-3 mabiro. Kendo lokruok mar ngima nyalo bede. Ji te oseywak ni sirikal masani ema hinyo gie mogik. Ito kido mane mineno kaber? Siasa ing'e ni kaka ngere wacho en lokol. To wadak e miechwa nitiere gwenge. An aja Mfangan, an wuod Suba North, an wuod Homa Bay. William kane pok obedo ker nitie gik moro nyalo biro timo ne jopiny. Sani kuom dweche 15 go gik mosetimo Homa Bay e sirikande ni kendo en owuon obiro nyadi nuoya ko follow up ko biro ng'iyo to gik mane owacho ma odogo launch mokete koke be gigo dhi mbele to gigo dhi mbele. Onge kendo gimoro manyalo ng'iyo mandimi abed gi geno ni sirikande ni nyalo tayo piny. Ang'ane muni dong' e ODM ka? ODM ok awuok e kawuono. ODM nawuok e chon moromo. Nawuok e ODM higa achiel mokalo kod juma achiel e wiye. Tapani nawacho gik manomiyo awuok e ODM odiochieng' mane awuok e ODM higa mokalo. Nuonwa nuoya, ang'o meni wuok? Yini ni jating' ndaye mar Raila Amolo Odinga. Yini ng'ama ni machiegni mogik gi jakom. To kiwuok e party mare to nitiere gimomiyo iwuok. Seva, ODM en orindi ma bende osetayo piny. Kendo apano osetimo monyalo mar kelo lokruok ki demokrasia. Change. Iluongo ni Orange Democratic Movement Party of Kenya. Ne en change movement. Ting'e ni kaka piny medo dhi kaluwore gi gik maneno ndalo mane ODM e diere ok ndalo te. Osebedo matek ahinya ne orindi mar ODM mondo o consolidate ber ma lokruok ma chama nobedo kadhiro nyalo kelo. Jongere wacho ni consolidating gains mag democratic gains. Kanyo ema panna pogora gi orindi mar ODM. And an gi experiences na. An gi gik masekale ODM mane ng'isa ni kamedo bede orindi no to kadek romo gi nyenge mane jakom romo godo e siasa manyo kalo mar Ndhiadhi mbele pod wawinji. Winja. Wawinji maler. Mosenya. Kadek romo gi nyenge. Sinjo ka jakom wacho ni yo mane dhi Kanan. Wawuok ka to wachomo malo Misri to e kore kanyo to waromo gi nyenge e nam. To lokore. No kadwa romo gi nyenge. Ang'o miyo wacho ni consolidation of democratic space miwacho ne en kata riwo gik moko mosebedo kutimo kamoro achiel ni ne ODM kanyo. Ang'ane mono utimo mano seche mene iye kanyo momiyo kori wuok? No, ing'e ni ODM kana ne ODM nan member nan jakanyo no. To bende nan jating' ndaye mar jakom. To ken mana ting'o ndaye ni jating' okapu moro. Nan ng'ama chiwo chien kono nan jating' ndaye. Gi japang weche moko da wacho ka.
thoth gi be ji ok ong'eyo malong'o kata joma tiyogo. To bang'e no nan jang'ad rieko, advisor. Koro ing'eni nitiere samoro ma yembe moko kudha tiende kanyo ma gin yembe manyalo chendo. Nitie joma nodhiri oko e ODM ka. Adong nawuok kenda. To nitie joma nomiyi wuok. Yembe tok tam bedo. Yamo Inya kata nitiere bedo kata mana odi nyalo bedo to ka yanda kudho ana janam. Ka yanda kudho gotegno tin gi od lum. Kokitweyo witano maber to lum dhi. To joma ne kudhi gi emomiyi wuok. Nokidwa gore gi lweny mana iye kanyo. Nikech kamoro amora midhiye Triba, kata yud joma nitiere ma. okaya Russia kata America kata South Africa biro ka. Anaya Mfangano. To wane town ka. Adak Mfangano, anindo ga Nairobi mang'eny. Igini 15 mosekalo. Daka Mfangano. Homa Bay. Asetemo chung'. Asetemo chung'. To notamore. Ok anyal wacho notamore. To nokaenda machung'. Nikech nokwaya mondo adog chien matin. Ng'ama nokwayi mondo idog chien? Jakom Raila Odinga. En ema nokoni ni kik ichung' mondi. En ema nokona. Okay. Nida chung' kanye? Nachung'. Nidhi chung' kanye? Nachung' Homa Bay Senate. Okay. By election. To kweri ni kik ichung'. Mokwongo oket ni wadhi nominations. An awuon chutho nadwaro mondo owe jopiny te oyier ng'at achiel. Mano ka wan gi Philip Okundi, Karoli Omondi gi joma mokogo kata Musa Mosiepna ne wan go kanyo. To party apani ne onge teko mar keto logistics moromo gi sechego. Koro nowach ni mondo wadhi e route mar delegates. Ne wayiere wate. Koro watimo campaign motegno to last minute party wacho ni wanyama timo delegate system to cut on costs mondo kik tigi pesa mang'eny ma bende onge gi sechego. Dang beni Kane wan Homa Bay koro ji dwa luto mbolo. Yudhe moko nobiro mogwayo gik moko te. An awuon nagocho ne party leader. Machalo wuonwa to be osiepna to be atiyone. Gimoro timore kama ok ber. Pacha en ni mondo onuo gini to inya time kata Kisumo. Los gi pareno. Ayie manyo osiepe moko mondo odogo fund process ni otim gini kamoro. Maembe gino boge kabisa kwa lose sime. Summary mar gima wacho no en ni gino nokotimore. Nochalo gima notim by design. En gima nopango mondo otimre kamano mondo kethre. mae gima nochwo. Emomiyo kata nawuon adoga timo ng'anyo. Kinya paro an ng'anyo ma amanyo chama moro e kod kanyo. Mano senindo General Koech. Ma chung gi UDM. An na chung. Kendo na campaign kabisa. Kendo na campaign. Ndalogo duto. Lakini banka Fidel no nindo. To wuon piny nogochona nodwar nena matin opoda kapok odhi wuoth moro India. Chich to chich ni samoro ang' ne bendi manya bed agenda. Nikech bang' to Fidel kabiro Nairobi na ng'ado campaigns. Nango siemna moro Dr. Suri. Be ode mana nde chieng' no Sunday moro. Madugo Nairobi ka. To kinyne go kinyi kadhi go ne jakom mos dala Karen ka. To noluonga. Muodo nyoyo gi chae. Ewi nyoyo gi chae no nokwaya ni mondo awuoge res ma Homa Bay. To an awuon gi pacha gi sechego naneno ni pod ne en chon ahinya. Mang'isi ni jakom sani ka wuok e res ni tibro wach ni blackmailer. Watiek lit mantie ni then wago mbaka ni bang'e. Tadier wiye nokowil bang' Fidel godhiambo chieng' ne mogochona. Chieng' mo Fidel godhiambo. Jakom mogochona. Sorry, kinyne godhiambo. Kinyne. Koro kaloso gi Sifuna, Edwin Sifuna ne chairman mar campaign mara. Aloso gi jatelo mar strategy ng'ado rieko ndalogo e campaign na iluongo ni Esbon Omolo FCPA. To Sifuna odagi ni en ok odhi Bondo. Alos gi jakom
mondo miya certificate adhi go chuth. To ka en dhi mondo ni adhi weyo chung' to kodhi. Sifuna ndo agibiro mondo. To ticket ne nango. Kana dhi to koro nowacho weche mang'eny. Giko ne ok oyieni. Nong'isa ni odwara na chung' Mbita. Nong'isa ni Sila adwari Mbita. Adwari Mbita higa mar 2017. Kaka gik moko jabedo ga nodogo luonga e office kocha. Kendo. Nong'isa no koro dwara Yala, Arusha. Makendo kata mana in between en mopenya to gicha imonita. Nyaparo chimro ka wan Meru. Nong'isa ni tudri gi Mumbi mondo ung'i gigo. Iket application ni. Oka complain, agoni mana mbaka. Mana mbaka mogo. Yeah, so Yala no bekano biro ng'eyo kaka gik moko no bet. Anka to ng'ama geno kabisa Dr. Buru nodhi Yala. Ochako goli kanyo kendo. In fact kano gola mano to koro ne rach na kama kata mar campaign masine chane berbere. Actually na resign from office jakom. Tarik 2 dwe mar 12 higa mar 2017. Jakom nodagi resignation nano. Moduok na letter mano bed received. An go niega chapiny ka. En ga ikasif na. Andu mondo no gochna mongo sen jakom odagi ni ok nyal resign. Kinyi ne jakom no tera lunch wan go Buru. Rubicat ne ni maloka. Bang'e no nadhi nyaka Arusha. Jo manya paro social media naka tich dalo moko na Arusha taketo picha kago go Buru ginga. Kana Arusha. Nwa mosoreto I mean en ngama longo man gi ojusi mang'eny makata wan wanyalo dwaro mondo walan from. So kane wach moro amore wach no endo. So na dok piny to na resign to onge gamba no ng'enya kaka wuone ine mang'isi. Gi joma ni office no ng'e. Gika no duokna mano bedo received. Embe ni lungi mani appreciation kaka moro ma iga mokalo. Mane kaka chale. To koro kare nyiso ni gima chwanyi kaendi mogik en ni ODM onge gi thuolo mar miyo joma tindo nafas mondo mi ochung' kaka gidwaro. Gima kamano to mano to gi paro mar chuno jopiny gi joma gine. Onge emo miyo kata bana kanwa chung' chien kocha 2014-15 ana wuon kana address press conferences mang'eny Chester House ka. Gine gugu kanyo check gi. Nagoyo iluongo nango NEB, National Elections Board. Mane mar pareno. To kada mana sani koko change gi. Ano kanya giwacho ni gibiro change. Tingene ok nyal mana bedo party mar orindi maduong' to every election cycle tijuen mana timo research moro ti wacho ni NEB ni rach. Wa change your processes, wa strengthen structures. Mano gimo ok nyalre. Mano gimo ok nyalre. Ma iwuok odi. Onge room for dongruok ne ng'at ma wuka kien. Ma kijana kan kama. Tijo maneno ni gimako ofungni moko. Tinge ni sani ana jagni 41 kati na yenya mbuya no tho igni 2 toka. So emo miyo higa mokalo kana wuok e ODM gima na wacho maduong' en ni nago ne jakom erokamano kata barua mana ndiko ne jakom. Jakom en babawa so modong' ong'eyo an bang'eyo modong'. Magi miwacho sani ni ODM ok tayo makare. Mano tasewacho mang'eny ok kata kawuono kende. Tango makoro nyaka tim. Kata mana nyocha kana neno ka gine meeting moro mar iluongo ni Central Management Committee. Kae giwacho ni idhi lok jokanyo no mane committee no. Mane committee mochung' ne yiero mar ODM. Mane iluongo nango NEB. Kama Catherine Mumantie kaka jatelo. Na oro tweet immediately kaneno that statement. Nadhi e gym. Tanena latno. Awuok oko. Maduoko gi immediately. Mawacho ni onge gimutimo ka wuono onge. Chakuru golo duoro ng'wen gi jok mane kanyo ko mondo change system kanyo mokwongo. Na wacho by names. Okay. Yeah. Sani koro wan gi jo Silas Jagakimba mantiere koda kaendi nitiere barua moro mano ndiko kaendi chenalo moko machon ko wacho ni wuok kanyo to jakom en ng'ato kaka wuon gi kendo en kaka wuode no wuon to sani wacho maber ni gima osebedo ka timore
e wach mar ODM en ni ok taye e yo makare, emomiyo nitiere weche moko ma ji yware ne kaendi gi kacha, kendo koro wacho ni en to gimong'eyo ni jakom en Raila Amolo Odinga nochung' kode kaka wuongi, kendo oseyie ni mane ng'ama nokonye tiege kisiasa mochopo kama koro chopo sani ni. Lakini koro gima apenji en ni ya Jakakimba, UDA ka to koro ineno kitayo maber, nikech siasa kaendi nitiere gik mang'eny. ODM to wacho ni nitiere jomomake. UDA iya penja gimoro ni jomatindo taseloso morome i wachno. UDA nigi jatende ma en William Ruto. To Ruto ken koko moro. Ang'e ni jo moko nitie moseket mondo par ni Ruto ken koko moro amora. Ruto en jatelo malong'o ma kadwaro bedo kata ker mar piny, odwaro mana mondo obed ker mar piny mondo oboresha ngima mar ji, olok ngima mar ji, Kenya osud mbele. Mana kaka Wamalwa nyalo dwaro, kaka Kalonzo nyalo dwaro, be gima jakom osechung'ne higni gitemo chunga. So ken jachien moro. So gino nyaka gole wiwa. Nikech tire joma be wacho. Koro gima timore, waduke monde. William wang'eyo kako chalo gi keto space ne joma tindo mondo onya. Kendo sudi, kendo yud thuolo mar dongruok. Ok adwar luongo gi nyingegi. To kuom higni 10 mosekalo, kata ndalo manene URP, William oketo mbele thuolo mang'eny mar miyo joma tindo mondo oyud okang' mar chiwore ne jopiny, to kiyudo timiyi, kokiyudo to gimiyo jomoko. Thuolo ma ODM mane gima nyaka watim. Kata ok watime sani, nyaka chieng' ne time, obro timore. To nitiere joma wacho ni jogo mowuok ODM ka koro dhi kaka UDA gin andhoga. Jogo iduoko gi nang'o? Andhoga to joma nade? Joma koro wuok ma ok oyie gi paro mane ji nigodo olokore. Joma olokore ka paro mana igi giwegi. Gino ok nyal bedo kamano. Kech andhoga biro ng'iso ni samoro kiwuok koni kidhi kocha, to koro jatelo ma kocha en ng'ama ok onego bed ni winjre gi jatelo ma koni. Ok mane? To onge gima chalo kamano. To kata ni koro kaka an sani, kata higa mokalo dwe mar 3, nano ka jomoko temo ndiko, to gigo gik mindiko ma ji ndiko e Facebook ang'iyo marach. Achalo jakomno e gik mindiko mag ayany gi. Ang'e ni samoro jomoko wacho nadiyo gi matin, to kaneno kihinya hinya, anyalo diyi. Mano meta omiyo thuolono. Adiyi mana matin to ok ni gigo affecta. So neno ka jomoko wacho ni andhoga ang'o gini, to onge gima kamano Trevor. William en mwanjilisi, gin achiel kuom joma nochako party mar ODM. Yande en mfangano wa kocha. Mo wacho maber, ndongo ng'e ni wan mono wachako ODM. ODM dong pod nitie, to nochako gi jakom nie. Tang'o ma parties gite manyoga, orindi gite manyang'o, ok en mana capturing power. To ka nwachako ODM, nwawuok mondo wamany power mar piny, yudo urais. Wang' ni kwa yude akelo telo dala, ber koso rach. Nowacho ka en sena mfangano. Mana achiel. Mar ariyo katieko duokono. Kata mana koni, anto na join space mar supporting President Ruto higa mokalo. UDA ni mapok na donje. Kata jakom sani gombaga gi William. Maber, gikwayo nyaka dhok oko. Kora andhoga ang' ne akanye. Nitiere joma wacho ni to ng'ami ndhogo, okay, kaponi andhoga koro kaka an kawuono, to ng'ami ndhogo dong ni koni. Koro ing'e na andhoga koro onge. Andhoga ni en ng'a? Indhogo ng'a? Nitiere ng'ama iluongo ni Victor. Owacho ni wan kaka nyikwa Ramogi. ODM party ni e odwa. Jogo madhi e UDA gin rejects, kendo ok nyal kata yier gi jakom mar liel. Mano ochok Victor kani nyamaji Lambwe. Mano ochok iduoko nang'o? Donge mano ratiro ODM e odwa. Mane kaka Victor wacho. Ang'isi ni mano ratiro mar Victor wacho gima wacho no. To jo Kenya ng'eny, wanachama mag ODM be ng'eny. To gima ngo gadier Trevor Mbija ni kaka piny medo sudo. Kata ko kendalo ma Jakakimba okaw kenge makoro kawgi. To chieng' moro ng'at moro no biro kaw gi makoro gini biro chopo
iluongo nang'o ibiro yudo equilibrium ma piny settle e weche machalo kamage. Be isewuoyo gi jakom nyaka ni or barupi mar wuok we bedo jating' dai mare? Wasewuoyo dichiel. Okay. To be nipimo ne pachi mar wuok odhi UDA to nowacho ni nang'o? Nokapimone. Ma odhi neno mane TV kaka wambo wanene. Jakom naloso go dichiel, an nawacho kata ka wan e rambe moro yande wan go mar konyo Kakimba Secondary School. Kanye mana wache publicly, bende mbele media kama, joune ni kanyo. Ni kanya organize rambe ni, nagochone Jakom. Ane mana gochone. En nokomanya. To nagochone, ka ng'ise ni, ing'e ni nitie story moro kanyo matin. To kada donje story no sani. But nagochone. Ngomi thuolo matin. Donja donje story no. Dongi wacho ni wago mbaka. Nitie story moro kanyo matin. Koro ing'e ni Wuod Odinga ni, an nanene mokwongo Kakimba Secondary School. Kasa Etoti en jalup ker mar Nyayo. Ker ma Nyayo, Chepkeres Senior. An Chepkeres nani en ga nying Moi. Nakawe kaparo go ndalo mane konyowa gi chak. To waonge chiemo kadawa koro cha school cha kana dhigo to ne wawinjo maber kabisa kama ogonge. Anyway, naneno go mokwongo Kasa Etoti otag jakom obiro Kakimba. Apani ne rambe mokwongo manogero tiere kanyo nen hall moro mane time niluonge ni lab to ne ok en lab kech an lab prefect onge equipment. Nyaka chiko form 4. Nabedo parade mbele ne gin Kasa Etoti. Ni skundi ni nigi potential kendo en school manyalo timo maber kabisa. Mano ne jakom ndalo go iluongo ni Emanso Tado ne address the vice president. George Saitoti. Nyo wan gi candidates apagadi, 14. Tariyo nyo manage mo the university, to gine magi kungo the college, university college from skundi ni. Nyaka na chake 1979. Ndalo ga puonjo kanyo iluongo ni untrained teacher. Monda tiek chulo go fee moro nange balance moro chien kanyo. Koro nabedo parade de mbele jotelo mano biro. Mana nene Wuod Odinga no kama ng'iye, tang'iyo Saitoti, tawacho ni okay, kara somo ber. Kech kalo mano makalo gocha ji ariyo, to gi jomoko go be ne ntiere josi ma okanyo, lakini wan adhi university nan gi wi moro dan ne nigi bi. Kara ka nyithindo kalo, to inya ti gi results go makel jotelo moko bi okony. Tawacho ni okay. Nagocho ni an awuon. Ka gocho ne to mako immediately. Nadesila. Moko no kan shwa no bumako. To be kam no actually na oro ni message. To no kada no so message. Tangi sene aoro ni message moro kanyo sani to nikech ayude simu wang'isa wan garambe mar Kakimba kama to gimo king'eyo kata wi nyalo wil naneni mokwongo ka Saitoti obiro kodi arambe moro Kakimba chon. Iga mano luwo iga mana time penj. To noketwa mbele ni gi Saitoti. Wan garambe mar skundu no Kakimba Secondary School. Bise bire mipie kata ka babo nindo ke jakoma setero mfangano mang'eny. Mang'eny kabisa. Wan garambe kalweti nyalo chopo rambe ni nyalo bedo maber. Tapani ne kech wingni makagi kacha no ng'isa no dhi wuoth mora pani India monda manye bang'e no. Tapani nadhi abedo ma gine. Chapni no dhi otama manyo jakom. Tange ni chieng' moro poro maoro pesa ne noendo. Aboro manye. Okay. Ane mang'eyo kaka yudo jakom. Ngech ng'eyo miyo penji wach ni ng'ini ji pod ok oyie kaka in jating' dai mar jakom machon. Kendo imbe barupi mane ndiko mogik ni wacho ni jakom en kaka wuonu kendo in kaka wuode. Gima de mi wuogi e ODM kidhi UDA ema ji pod penjo nikech kata ka kuri wacho ni jatend piny osebedo katimo gik mang'eny maber. Achiel manyalo penji kaendi en chik mar omenda. Finance bill. Finance Act makoro nti masani ji te ywak ni en gima hinyo. Wacho shuru. Wacho shuru hinyo jopiny. To dongana ng'isi ni nere kaka koro mae ng'ami wacho ni ber. Apenji Trevor. Amore wane gine ne wane wang' jowi ma owacho madhowa. Wanya kuotho. Ni wanyalo. Goga wadonge. Mae odo magoyo mbaka donge. Dong maduol. Mae. Apenji Trevor. Ang'isi na nayo mabei. To William kokongo bedo ker. Oshuru miwacho go tete. Oshuru miwacho go.
kodi kama okwongo terogi e Kenya ka en mana Homa Bay to odogo nuoyo. Sana pa nitie projects mana madhi 12 e Homa Bay County bad sirikal mamalo timo, kendo William Wuon bire ground to nono gi kaka gidhi. Kata mana affordable housing mantie Homa Bay dhi karumo phase 1. Phase 1 pani in the first 110 units or something like that. Dhi karumo Homa Bay paya, Mbita paya, Mamfangano. Adhi mbele. Dhi mbele. Meli maduong' ma biro kawo ji nono kagolo Mbita to tero Mfangano mondo duok ajali mag nam. Million 100 gi wiye nyobedo ring fenced. Market mar rech, nyamino maduong' uso rech to uso nengni Homa Bay ka. An awuon monyuolago. Fees notamo wachopo e classes moko e family na ji mang'eny. Anto nayudo thuolo atero buk. Sani endi loko negi kama giuse. Nderni mantiere Homa Bay list no bor. Kata kapo ni nitie gimoro madhi mbele, tapani e dala wakacha Homa Bay to ker ong'ong'e wang'e kabisa. Kendo kara iro gigo ton piny. Okay. Yeah. Tiere ng'ama penjo ka en Ramogi TV driver penj na jaga Kimba. Ni ka odi chwer to idar kose lose. Ka odi chwer. Ka odi chwer tidar kose To lose. kidwa no loso oteno ridi mar ODM. Ntiere weche be. Mano to miya nyinge mokwongo. Ema Fred Osuru penjo ni Fred, Ramogi penjo. ka odi chwer idar kose lose. So here is the thing, kan jang'ad rieko ne jakom, and ka ng'ado ne rieko en gima broad. Touch on many things, including kendo ok limited to weche mag ODM party. Ngini jakom chalo umbrella. Kurwi umbrella cha. Ka odi chwer idar kosi lose. Gima na nyalo timo seche man kanyo en chiwo paro maliw. Ting'eni gik matimo internally samoro ing'eni intiji inyalo bedo ni advice to en upon ng'ami advice to implement or ng'iyo gimo pani ber miwacho otiyogo mok ber ok otigo. But mano is not the point. Kapo ni ODM ok nyal miyo joma chalo one chance mondo wadonje mondo joma feel ni gin progressive and gin new ideas or take over. Kok en mana taking over party no to kidie ground kidwa chung intie thuolo. Ka onge mano tidara obe ok idar imuko kata odno mi us imuke in a good way. Iseno od mabati mi yecho ai uso gik moko. Tio sibna moro ni GPO ulu. Yasemeka mano ne gibuda cha. Ana wuon nagero ne min gi ot. Koro yande min gi no nindo. Koro min gi konindo to adani mondo otim ginene otim achiel ariyo dala kanyo kendo to anyuolo dhi obedo piny. To wacho ni koro odni ok nyal bedo kaka ma. To mabati gibo ok dhi nono. Chike moko achiel ariyo seme kono. No mu kodno to us gigo. Oti nyalo muko mi us lo gi gik mantie kanyo endo koko sabi well. ODM ni neno kok tima en gimo nego mu. Trevor. Penji machielo? Ema penji no. Aseduoki. ODM kore neno kok. Kendo kaka aseduoki. Onego koro mu. Body language en ma communication. Wani ngeni wangiyo gimi wacho nwa ratiro ka baching. Dongine biso wacho ni wane odwa ka okuotho. I mean inyalo kada unjangiso siem na babu wino. Iparo na mbaka moro chago gi babu. Babu is my friend. Babu, Osiany, mago young people and my peers must hold their hands and they know how. Okada the details. To yanda ngiso babu anu won unsolicited. Ni aseso be anda keto kata Twitter handles nago. Anan kan diga wiya konga ngisa ndik ma. Dangisa ni neno ngata. Amen. Anda sebiru kan ngisa igidi kite. Babu nigi future. Babu nigi future. Jibilagos would be supported. The system maro DM Jakom kende manyalo support Babu. To system ma support Jakom ok buyene Babu. To system ma support Jakom no tijetekga. Nangi senia gimitim tebu manyane no ke ilosecha. Chak loso plan bichon. Number 1 madrastic, bring it down. Pani chineno ko wachi ginene, no wachi TV ginene. Hapa ni une monu interview go. Hapa ni ko kato
the FM side. Dangise ni dhi bring gino down. To mano nyalo bedo tich matek. Kanyalore, los table ni, ticket kombe invite guests. Mano to that path will go like this. Mayo mana ratere Jo, wacho ni wa- babu ni mondo babu los chama mare. Mane gini wacho. Eyo mayo. Tino giketo kwani chama iloso gang'o? Loso chama kama Westlands ka miteri gine forms go. Mondo koro owuoge odi. Let me tell you, for ng'ama chalo Babu Owino, and ng'isi gimomiyo magi problems ma young people struggle go. Ahinya ma around Jakom. Tie jotelo moko moya go Nyanza ma feel ni space no, including planning for local succession. By local I mean Nyanza region succession politics. Can you winja? Not ODM succession. Tie two forms of succession here. Luo Nyanza and then ODM. Maro ODM ni majo, maro Paranya. Then there's the Luo Nyanza. The Luo Nyanza one, normally the way it's fought is muted. En lweny migo matek kabisa to en ema okibunene kata buoche okine. Teno tek molo mar jogo Paranya. Ten ka tiyo run throughout. To gi sama koro Jakom bende lwete dipong' gi dich ma oko gi. Koro lweny no medore. Ema dang' se Babu ni ok inyal yudo thuolo e gini. Nikech osab sani, kochalan, an ing'eni an gi all the time and the freedom. An sila Jakimba jalupo. Eh. Ntiere ng'ama be chek penjo ka Mark Onyiego kowuok game Gasogo mano Siaya. Wacho ni Trevor penjo na jatelo ni yamo mane ogole ODM no. Koyude UDA. Obiro wuok kende UDA koso. Ang'eyo, ng'ita Jamasogo, asebedo around for some time. Asebedo around for some time. And Trevor okan ng'ama donja gimoro gi wiye weche siasa gi. Kata minyalo nyiew. Okada wach mang'eny yamo. Wacha. Ang'ama tije tek abi, ang'ama tije okanyiewra mokwongo. And I'm very principled, honest and truthful. Asebedo opposition kanyo gi Jakom, opposition ronje sirikal, wawuok weche tek, moko kanya wacho sani, chieng' moro busome buk moro tie mandiko. To asebedo constant. You say, do you know constance around principles and ideals? Kata kana an gi options. Ma an go nyaka sama loso kodini. Anya bedo South Africa, anya bedo America, anya loso mo kuondego, anya dak kamora mora. Ba anya dak kata Bondo. Nya Bondo Nyoro, Bondo Kanera. Ano ke ugamolo tinga. To na choose mondo abedi gi Jakom around this course in spite of weche ma tek go. So kine I make move moro. Bangi gide pago chiko gidwecha biriyo kama. Ang'e gima timo. And I hardly get it wrong. I hardly get it wrong. Yomiyo kata Jakom kana wuok. Ando ncha wacho gini. Ase wacho kata ketien. Apani an mana kuongo isen Jakom. Weche makanya gi tem lweti yoko. Tarik 13 dwe mar 9. Higa mar 2023 en Zanzibar odhi yweyo. Weche to tek ndi. Nangisi ni parane weche gi matut. Maini Ne mangisi ana wuon an sila Jakimba. Kata nyicha paro ne kendo. No chwada blue tick. No koduoki. Angi Jakom bi paro gini. But even after that, I said the on record, yare dwe mar 4 higa mokalo, dwe mar 6, dwe mar 9. Ma jok moko mapani gi enyo gage. Watiuru gi pesa matin ma Nyasaye omiwa mar data e yo makare. Kech Jakimba ma Jakimba. Tan ang'isi na chalo Jakom kuom joma yanyo ji online. Gigok donjna. Koro sani pachi ochimo kanye. Nikech nitiere joma ne wacho ni in gi paro moro mar chung' higa mar 2027. Idhi laro kom. En kom mane? Machalo kumwanda. Machalo mana gi kom ma Jakom chalaro gi William ni. Dong gin mwanda te. Kom mane midhi laro? An ka chung' sando mana kama ne Jakom wacho ni nodwara 2017 cha. Ema doke. Mbeta. Nyinge manoloke en Suba North. Suba North koro. Nitiere gimomiyo penji mane nikech nitiere ng'at mowacho ni Ramogi an Babu mar Ogongo. Musna Jaga Kimba. Wan kaka jo Suba North, ODM e odwa, jo UDA maga Ndhoke lilo kendo onge kama gidhiye. Mano ja Suba North miwacho. Jo UDA dhi kuro kwan madala ka wate. Okidwa duoke direct. Ka koro watieko ka endi nikech koro wana dala ka wate. To donge wacho ni mano Suba. En Babu wacho ni en ja Suba. Suba.
tada chung kanye Okini misewacho dong suba suba wan wede baba suba chalo ot chalo dala man gi udi iye yeah Okay. E piny luo ka okoma Bay. To ere kama chielo ma osetere dongruok kamano mano Harrison koa Migori. Akena chak mana gi Imbo bridge madhi ne. Wang'e gik ma William osetimo Siaya, okada list gine kech time tin. Kata sani apani James Orengo gwele kendo dok e weche mag rais Siaya. Wang'eyo gigo te. Kisumo Homa Bay to koro tinde ji to ng'eyo pani mano chalo dala gi mar ariyo. Migori manyo chuo bura maduong' gi jopiny Soni Suga nane burano. Gik ma William timo Nyanza apani gin gik manenore koro gin siasa. An anya nyiso jowa ni ing'eni wachopo ing'eni ndalo ka ndalo biro gi yambe to ok ni yembe te richoga Trevor. Wachopo sama jakom muon lwete dhi pong'. Inyo ka wacho kan lwete jakom dhi pong'. Ka jakom lwete dhi pong' to wang'e maber ni sa mwaluse ni William omakore kode mondo Kenya yud kom ma imanyo cha mar EU cha donge. Kik waluor sirikal, kik waluor William, gini en wuoth mayom kendo maber. Sama jakom dhi kocha cha oganda be webedo oko nikech gini ka jakom onge dala ka anda ng'eyo ang'isi na sebedo around for long so I know. Wanyalo dong duk to kata tawel man machiegni minyalo ywayo onge e yor siasa and e yor dongruok. Kik ng'ato wuondwa ni jomoko manie Azimio biro ng'iyo masilai gi interest mag onagi. Wadonje sirkal chon kaka oganda sama jakom be dhi e tich mamalo cha mondo kata kwayudo kama bute bangi gidi kata mana boro ma jakom bucha migni aboro. Urano duoko timang. Odhi chamo higni aboro. Boro maler kendo ibone ka Afrika buchenja. Ang'eyo. Gina se losi ana uoni ga mokala ang'e gima wacho. Iboro neno ka Afrika bro change. Okay. Ang'eyo jakom. Sawa, ada buso muni duoko moko. Kiko ganda bede koyo. Higni aboro ka jakom onge. Okay. Onge ga manya wuka Azimio ka urinde moko man kanyo kiani kada wacho nyingi. Onge. Kazi ndo nage ni ema nyalo ng'iyo maslahi marwa. Okay. And William Oero onage by the way. Wasewa ne duoko moko achiel ariyo adek and Silas en jatelo mariek nikech kata an ka aneno ka my family ka is somehow not supportive of my dreams. I better decide to move on. Ma Charles Oluwande wuok Mombasa Magongo 90% ayie kode mak mana ni nyaka oyie ni usuru to idho malo ne jopiny kendo jopiny nyore. Ma Dickson oa Homa Bay nyis jaka Kimba ni owe miriambo e Homa Bay ka ende apaya mane ma sirikand Ruto loso sani. Oto ni kia Ruto Raila mung'e. Ndara mambi taka dhi Sindo dhi nyaka Korge Mbadi. Bade constituency mar Umundi Karoli. Suba South. Mose bedo Kenya ka nyaka necha Kenya maonge tamak. Kata mana 1 centimeter. A kilometer duong. William Kete sani ibe urumo. Wach mogik miwe godo jopiny. Wach mogik repana se wacho kapok ipenja ni jokanyanam. Ok danga wach ni watang' uru gimitang' ne gini onge. Watiur gi wang'wa. And oken nyadhi moro tang' seng'isi ni asebedo around for long spaces gi. Ang'eyo maber kaka piny ringo Trevor. Ang'eyo maber ahinya. An change gima pani ber kabisa gi jakom rasego ikoko dweche mang'eny mokalo gi nan solo voice sani amor ni William gi jakom riwre wach no endo kendo bid no en mar Kenya en mar miyo Kenya duong'. Okay. Kik wabede koyo ka jakom lweto pong'. Nero kamano. Mane kama donga we mbaka ni mar duol mano Silas Jaga Kimba men jasiasa ma UDA en jating dai machon mar Raila Amolo Odinga wano dwaro ni hawe maber kaka wadwaro ni jite hawe maber. Indomo senda wach. Mane kama we chenro